nzuri. Jopur niang' kod jotich e kambi rego sukari ma Muhoroni ogolo ng'ur ewi telo mar kambino ka gidwaro ni piny owacho onon chenro mag kambino. Jokanyo monywando nyaka jodak ma alworano koro dwaro ni jatend piny owacho William Ruto kokalo e migawo mar pur mondo one ni Muhoroni Sugar Company oyudo telo motegno ma ok ni osik ichwale e lwet jotelo matayo tijegi e yor kojolo e kinde ka kinde. Giwacho ni chiero teko mar dongruok mar kambino nyalo kelo ne oganda biro chakore kendo siro ne mana kaka kambino yudo telo makare. Omiyo wakwayo ni samwa wueni wamiyo sirikal ndalo 7 mondo ogol Muhoroni Sugar e receivership status mondo mi Muhoroni Sugar managing director uyego mondo mi Muhoroni Sugar managing director to gi board of management mabro konyo managing director tayo kambi wone uyego. Mar ariyo wadwa kwayo the government mondo mi ochul gope mag jotich mose accumulate for dweche 37. Higni sani 20 ka wan ok wane msara e kambini. Nyithindwa wakwamoge e udi. Ok wanyal chamo msara. Rego to arego, pesa waloso to pesa wakia kuma dhiye. Wakwayo mondo President Ruto ne wach Muhoroni mondo Muhoroni ogoli receiver kelnwa ng'at manyalo riembo kambi e yo malong'o. We depend on Muhoroni Sugar kendo mane backbone ma Muhoroni. Mane gimwa chamo kendo jotich duto te man Muhoroni ogeno kuom Muhoroni Sugar. Wakwayo management mantiere gilok pachgi kok ginyal loko to giwe thuolo ne joma moko manyalo tiyo. Gima koro timore ni omiyo ohala mang'eny koro iloro. Nikech jogi koro kobiro to gidwa timo ohala, gine jowa ma kastembewa e welni wagi. To ginyalo mana kawo gik moko gowi. To onge ok wanyal riembogi nikech gine mwategemeagi. Omiyo wakwayo management manitie. Chul jogi msachgi mondo gichulwa gopewa mondo Muhoroni odhi mbele. Sama wawueni, jowa mang'eny matimo ohala koro wuok dhi e kaunti mamoko nikech gima timore kae. Tend kaunti ma Kisumu kanyakla kod riwruok